kinyalo yudowa. Wachaka ni weche manyien ni jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua koro lieko ni onyalo biro bedo gi riwruok mar siasa gi jatend Wiper Kalonzo Musyoka. Gachagua wacho ni gwenge mag Mount Kenya biro duoko lwedo ne Wiper kuom dok ne kendo kinde mano kedo ne manidwa gole oko e ofis. Gachagua opuoyo Kalonzo kuom chung' kode motegno e kinde mabidhiero. Ne olose e kaunti ma Makueni kama ne oyuore nyasi moro mar ik. Wametugeuka, saa ile wanatutesa, nyinyi mmekuja kusaidia sisi. Sisi ni watu ya shukurani sana. Na hatuwezi sahau ile watu ya Wiper kiongozwa na Stephen Kalonzo Musyoka umetuonesha juzi. Imetengeneza urafiki wa kudumu na wa maisha kati ya nyinyi na sisi.